Dhi oko. Asto be ndalo moko nagocho gi Banamela Band. Gi Banamela Band. Ne wan based Meladen kacha. Koro asego thum, to thum be asegolo mang'eny. Kidhi e YouTube imanyo Ken Amollo. Ibiro yudo thumbe buora. Asego thum. Ema ni kamano kaka iwacho ni ji pok ong'eya. Apa ni pok nawuok oko mondo koro ji ong'eya, lakini sani koro aseyiedhora oko. Ma To joma nyaka pod sani kia ang'e ni nong'eya. dendo ni ni in Ken Amollo wuod Achieng'. Achieng' ni ang'o momiyo iwacho ma ni dendo ni wuod Achieng'? Achieng' ni en mama? Kose? En sigana. Dalawa ne nitie mama mane iluongo ni Achieng'. Nonyamin dawa. Koro Achieng' ni nolal. Koro ka nonyuola to dawa ochako paka ni wuod Achieng'. Koro ma nying no omoko ok ei dala kanyo iluonga ni wuod Achieng'. Dawa nohero nyamin gi no sana. To nyamin gi no nolal pok oyude nyaka kawuono. Mano emomiyo iluongo nikech jomoko nyalo wacho ni wuod Achieng' ni ponono koro min gi ema niluongo ni Achieng'. Mari to koro opogore. Mara opogore. Mama na iluongo ni Atieno. Pamela Atieno. Koro Achieng' ni to anyalo luonge ni dawa. To koro kit wer ma bende iwero gi gin luo rumba. Matiende ni kaka wang'eyo wendego mag rumba gin wende mimielo amila mos. Iwacho ni muziki bila jasho, indikori andika mos mos kama. Ago thum mamos, rumba mamos, thum gita. Waluongo ni thum gita. To ng'ato bende nyalo penjore ni werni en gino ma ponono en talanta mari, kose ni idhi e kar tiegruok kacha mar mondo mi ipuonjri wer, kose mari nobiro e yo machalo nang'o? Wer en talanta mara, ma achako wer kapod atin. Asewer higni, achako wer ka an e primary school, awer ka adhi e high school, awer ka an e college. Asewer, wer en talanta. And then be asewuotho gi joma ong'e wer, joma ohero wer, e kanisa gi tich oko ka. Koro en gima en talanta, to nikech asewuotho gi joma ong'eyo, ase acquire skills maber mar wer. To kaluwore ni werni en talanta, ma e gima ichamo pile pile ma kichiew gokinyi to idhi e studio kacha, in kaka Ken Amollo igolo wer mari, kose ponono nitiere tich moro mitimo, kose werni ema ichamo minyalo wacho ni wer chudo, we aweya adhi mbele kod wer? Anya wacho ni achamo wer, lakini sani kaka piny chalo, kaka economy chalo, jathum nyaka many gima chielo motimo. Apart from wer, ago ohala, atimo interior design, an gi duka maduong', auso curtains, vitu kama hizo. And then apuro be, ajapur ma serious, mok tem pur. Apuro rabuon yo dala kocha. Kiwacho ni japur ma serious, in weche gi mag GMO akia ni nikawe e yo machalo nade kaka japur. Kaka Kose japur. mago kik wadonje kawuono. Mago kik wadonje, lakini ber ka ng'ato chamo chiemo ma natural mipuro kendi. Weche mag GMO gi gin gi question marks kaluwore kaka joma olony osetimo research. Koro an anyalo encourage ni ber ka ng'ato yudo chiemo ma original moya e puodho koneno. To kit wende ma iwero gi gin luo rumba, to e kinde ma indiko wende gigi kaka wer ma bende iweronwa mokwongo kanyo mano mar Mili. Wer ma kamagi e kinde ma igolo gi en ang'o ma miyi mijing'o mar golo gi? Ang'eyo ni nitiere kanyo kod wendi mar Mili ma bende iseweronwa kanyo, nitiere kod wendi no mar Dr. Otonda gi wende mamoko. Thothne atimo create. An wer ok bina e lek. Kasto a create characters kaka Mili no en ng'ama onge. En ng'ama bedo abeda piny to awacho ni aneno ka inya yudo kaka wendi inya yudo ka ng'ato nigi ode onyuome en gi dhako. Lakini nitie nyako moro maketho wiye oko kacha. To owacho ni hera ni nyalo miyo apar doho. Tineno ka doho tinde ipingo. Although ok aja doho, lakini ng'ato ka nigi doho to apamone. Jodoho gin joma omi luor. An awe ni Mili no ponono ni pako jaber moro kanyo. Mili En ne en ena ng'ama character ichuogo e moro wiyi. machuga chuga e wiya. Ta ang'iyo kaka society be dhi. Aneno ka thoth ji nigi doho lakini gin chini ya maji, ok gidwa ni ji ong'e. Koro atemo wacho ni hera nyako ni miya paro doho, kata obedo ni doho ok obedo accepted today as such. Kaluwore ne chenro ni mar ng'e jothum, wabilo mana mbaka matin to en mana ngolo kaliecha. Dagomb mar mondo mi ingeknwa matin, iwe pela moro matin mar wendino mar Dr. Otonda, kaluwore ni wacho ni wende ma kamagi gin wende mok bini e lek. Gin weche ma pono ni chuga chuga e wiyi Achuogo. tiwero Kaluwore gi gi. gima dhi mbele. Kaluwore gi alwora ni kuma Alworana, intiere. Ngeknwa wer mar Dr. Otonda no. Dr. Otonda Jaki, Jaki maka bon ba, bon makotonda, Otonda makalila, Sami wero Jaki, thum mit na matama pimo. Otonda. Wapi Sabato? Kenny Amolo. Dr. Otonda Jackie, Jackie Makabonba, Bon Makotonda, Otonda Makalila. Dr. Otonda Jackie, Nyakara Chonyo, Yoro Chieng Bile, Yoro Rwanda, Atieno Norwaka Gimo, Kajaki. Salamu zimfikie Kennedy Oko Oyugi. Samiwero Jackie, thum mit na matama pimo. Jackie tahoya, jabulu bende duongo mos mos mos. Samiwero Jackie, thum mit na matama pimo. Jackie tahoya, jabulu bende duongo mo. Wuod Jonanuro, godoyo mosiepna. Wuod Okinyomina, gi Peter mosiepna. Watime dogosie, Jackie donge jakanera. Ah Jackie, Nyasaye mar ariyo daktari. Dr. Otonda Jackie, Jackie makabonba, Bon makotonda, Otonda makalila. Dr. Otonda Jackie, Jackie makabonba, Bon makotonda, Otonda makalila. Chantons. Ken Wodachie. Jokanea, unyuolo na Jakotonda, Kamwegenya, ujok mageno sana. Jokanea, unyuolo na Jakotonda, Kamwegenya, ujok mageno sana. Mos na joka kwiri, ni Katari, maka Adriano, nera mosiepa. Mos na joka gwenge, gwenge man power, mako gwalo, nera mosiepa. Mos na joko waga, waga Charles, maka Adriano, nera mami oluor. Mos na joka Shem, Shem Okembia, Shem Mungwana, nera mami oluor. Joka mange, mange ko waga, waga kokanya, yelelema. Jokanea, unyuolo na Jakotonda, Kamwegenya, ujok mageno sana. Jokanea, unyuolo na Jakotonda, Kamwegenya, ujok mageno sana. Mos na joko unda, unda kokembia, Dudumaya, nera mosiepa. Mos na joka Isaka, Saka kojwando, Saka kojwando, nera mosiepa. Mos na Ayie ni duondi bende, iwacho ni duondi nitiere, wanyalo wacho ni duondi nitiere kibo, nikech kata kaka ichako wer a cappella cha, awinjo ka duondi ni adiera wer ni en mich ma bende nomiyi. Erokamano. Wachak wabed piny mondo wadhi mbele kod twak. To bende Ken Amolo, ji nyalo bedo ni penjore ni Ken Amolo ni bende In kaka Ken, tindi wer kendi to ponono intiere kod band moro ma uwer godo kaluwore ni thoth jothum moko wayudo ka sani nitiere kod band ma bende giwere. An an gi band ma an e jatelo mar band no. Band na iluongo ni Orchestra Bakulutu. Wago rumba. An gi jothumbe moko matiyo godo kaka nwachako band ni gi wuoyi moro iluongo ni Mavo Jangolo. En ema nwachako kode. Kaso jomoko timo nade ojoinwa. Nuchake ponono e higa kaka mane to un kaka band e kinde miwa igocho kuonde ming'isa ni igoche e juma ma bende ugoche. Ugocho like ugocho nade? Band nwachako ndalo corona. Nikech na feel ni time ng'eny. Koro kanyo manwa rome to wabedo piny to wawuoyo to wachako practices to wachako recordings. Kasto wachako fwambo jomoko, wachako luongo jomoko mondo join wa. Inyalo wacho ni sani koro un ji adi e band? Wan ji 9. Wan gi ji 5 mago instruments. Agaga rumba full orchestra. Gita 3, go drum set, keyboard gi tumba. Kasto an gi ji gi jower 4. Wawero ji 2 mawero dholuo. Kasto ing'e ni demand marwa mar thum luo sana sana rumba kiwero dholuo to clients ama fans be demand ni nyaka uwere lingala moko be iye kanyo. Koro an gi jokongo moko 2 kanyo ma be wero ma wero lingala. Ng'ato bende penja e Facebook ka en Frederick Okeyo. Owacho ni apenje Ken ni ogombo mondo owera. Onyalo dwaro pesa maromo nade? Ng'ato ka dwaro ni were, onono owinjo duondi sani, owacho ni Ken ni to werna malong'o ahinya. Adwaro ni koro wera. Luwore gi pek mar ng'ato. Ng'ato nyalo nyisi ni bwana kaw siling milion 1 iwera. Ng'ato be nyisa ni wera wera bwana juogi kasto juogi be nyisi ni were awera. Koro wanya kawo contacts na mondo wawuo. Koro luwore anya kata were nono. To samoro luwore kaka juogi gi thum en gir juogi. Inya romo kode wacho ni wuoyi ni to roma wera. Tiwere to nitie ng'ama be wacho ni bwana anto ok adwa ni igona bei. An atimo pesa. Koro kaw pesa iwer. Koro wanya mana wuoyo. To wachno mar ponono jomoko iluongo gi ni weche gi mag copyright e sekta ni mar wer en weche wachno ma bende ponono kinde mang'eny thago jothum mang'eny ahinya. In korka kori akia ni mano osebedo kodi e yo machalo nade? Gima nyalo encourage jothumbewa nyaka i protect tiji from piracies. Meaning nyaka i register thumbeni, nyaka i register gi Music Copyright Society of Kenya ma mi kori i own copyright mag tiji. Lakini thum ka anto ka ayudo ka ng'ato go thuma kumoro ok apar ni anya winjo marach. Nyalo bedo morna kayudo ka ng'ato go thumba kumoro en be oyude gimoro. Gima nya bedo malit na ni en koro ng'ato okawo thuma uso. Kata ogo godo ohala ne moro. Lakini ng'ama odonjo e stage mago thuma mano nikech kata sani wago thume Musa Juma gini wachiemo go. Nikech idhi kumoro tiyudo ka fans demand ni bwana bu unyalo wero no wende Musa moro machalo kama tuwero. Koro anto kayudo ka ng'ato go thuma kumoro I don't think ni nyalo chando pacha. Gima nya chando pacha ni koro ng'ato okawo thuma own. Otimo kata advertisement moro kata ogo godo ohala moro mano to wanya yware matin. Mano ema nyalo bedo ni malit ahinya Mano ema nyalo kaluwore bedo ni na ponono malit. yuto mang'eny moloyo kata kaka Inyalo yudo iyuto. ka ng'ato yuto, so inyalo yudo ka ng'ato wero thumi mamit mohingo kaka niwere. Mano koro nyalo bedo ni kelo nyiego moro matin kanyo. It's very natural. Kata kamano nitiere wendi machielo ma bende iwero kanyo mano mar Lizzy gi Rapara Chieng'. Wende ma kamago bende mana kaka isenyisa ni en wende ma in ok iyud were lek, ichugo gi achuga gi wiyi kose gin to nigolo gi nade? Lizzy en jaoda. En min nyithinda. Niwacho ni koro ipaka ne jaber midak godo. Osedak koda maber. Ok dang' awach ni osebedo ng'ama long'o. Koro chieng' moro abedo piny, awacho nyako ni anya miye ang'o? Nikech gimoro amora manya miye to asemiye. Koro gima ne pok amiye en mana wer. Koro awacho ni wawe andikne wer. Koro Wanyalo andikone wacho ni wer. Lizzy kumoro amora mineno okinyi ma kawuono ijahawi. Kaluwore ni yudo ng'ama ndiko ni wer kendo wero ni mar mondo mi piny duto winji Kamano. bedo matek ahinya. To mano mar Rapara Chieng'. Rapara Chieng' ne an gi nyaminwa iluongo ni Emelda Achieng'. Kasto wan nwadongo en story malit. Nwadongo oko. Koro ka nyamera notho to ka nwadhi dala to noriembwa. Ma jok man jodala owete gi wuonwa nowacho ni Jogi nodhi oko, ok wadwar gi ka. To seche go wan gi maiti. Koro kama dang' waike nyathiwa o onge. To ok ni nok wadhi, en long story. Mane mana ndike wer. It's a very painful, Iwacho ni painful en song. malito kata niwacho ni oko kanye manodhiye. Keny mar minwa gi wuonwa nokotimo maber. Koro ne giwere kapod wa Pod utindo. kapod watindo. Lakini I'm happy today nwadok dala mwasegero dalawa, we are very fine. Kata sani madhi odak dala. Aneno ang'eyo ni samarwa manomiwa dhi mana mapiyo piyo ahinya kaluwore ni werno mar Rapar Lizzy wacho ni en wer Rapar Emma. Rapar Emma. Rapar Emma iwacho ni en wer malit ahinya kata kamano chenro ni mang'e jothum ok wadwa kelo lit ahinya. Lakini daher mondo awere. Dier mar ka wang'iyo wer mar Lizzy no koda mano mar Rapar Era mar Emma mano midwa ni itiek godo odiochieng' ma kawuono. Wawer Rapar Emma. Rapar Emma. Kata kamano ponono ni ng'ato neni odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono un kaka jobanda kaka band mari ma bende iwacho kata kaka in Ken iwer mana e kuondego mag goyo thum kende kose kata e ponono koluongi e nyasi moro amora to inyalo chopo kacha? Koluonga tachopo kata mana e dala kata mana nikech apart from werno atimo events an gi sound system for hire ma very powerful nyiewo gi pesa mang'eny kabisa. Koro sama onge tich to ji hire ga sound na ni timo godo functions mag gi. Koro ok ayier ahinya kuma adhi were. So long as ni anya wera moro jopiny, mano berna bera. Inyalo yudi e yo machalo nade ponono namba ni mar simu kata kuondego mag tudruok mag mbui kuma inyalo yudie mar mondo mi ng'ato one ni sani kata ng'ama owacho ni ogombo ni were cha nyalo ywani kata tol mar mondo mi iwere. Abro chiwo account mara mar Facebook. Ken Wuod Achieng'. Kasto iketo bracket indiko Ken Amolo. Kokamano tidhi e public group page. An gi public group page Ken Amolo and Orchestra Bakulutu. Ken Amolo and Orchestra Bakulutu. Nambana mar sim en 0703 289119. Abro nuoyo 0703 289119. To ponono giko dira ni be nitiere kumigoche? Chieng' Jumapil agocho Kahawa West SNL Club. Koro kidonjo e mbui na mar Facebook you'll get the details. Watieko kod werno ma bende iwacho ni en mar Rapar Emma. Nyakwara Ramogi Ajwang', Ken Amolo biro tieko kod werno mar Rapar Emma. Tok mano to bende wantiere kod jathum machielo ma bende wabiro bedo godo ka en to jathum mar wendego mag ohangla mano Kevo Makawili. Kata kamano ang'eyo ni in an ema nyalo bedo ni ponono iwacho ni an gi two left feet. In to aneno king'eyo banjo ahinya. Ok Itemo atemo mama, ahinya. itemo. Inyalo mana chung' malo mar mondo mi Ok iketho. Kata inyalo chako weronwa werno mar Erokamano. Rapar Emma. Hera tek nwang'o kiyudo hera tinwang'o hawi. Hera tek nwang'o kiyudo hera tinwang'o hawi. Miji yudo wadu moheri, wadu moheri. Miji yudo wadu moheri, wadu moheri. Hera tek nwang'o kiyudo hera tinwang'o hawi. Hera tek nwang'o kiyudo hera tinwang'o hawi. Miji yudo wadu moheri, wadu moheri. Miji yudo wadu moheri, wadu moheri. Ken Amolo Wuod Achieng'. Oyomba to Wuod Ochola gi Diki Budi. Cham thum. Kula ngoma. Pole sana. Sami sungo nyiri, tasungo nyako Lizzy wang'e dongo. Sami sungo nyiri, tasungo nyako Lizzy wang'e dongo. Ochieng. Obuyonga Daud Ochola kidi kibudi omi neema. Aywago ema nyamera. Ah, tho jajuok. An gima temo wacho pile ni ngima muneno ni jowadwa. Ngima hawi gi tiyo tiji gi luor to duoko ni yud malong'o. Kinda ni nomiyi becha moko mama. Ji duto manorito tich sani jomwandu duto osiepna. Ema chien nyar kodongo semelang'o to nyamera. Nyar kodongo semelang'o ema nyamera. Sulwe ni norieny malong'o mama. Ji duto manorito tich kata koyweyo to sulwe gineno. Seme Kakelo. Seme Kakelo. Salimia watu wote wa Opasi. Kipasi. An gima temo wacho pile ni ngima muneno ni jowadwa. Ngima hawi gi tiyo tiji gi luor to duoko ni yud malong'o. Kinda ni nomiyi becha moko mama. Ji duto manorito tich sani jomwandu duto osiepna. Ema chien nyar kodongo semelang'o to nyamera. Nyar kodongo semelang'o ema nyamera. Sulwe ni norieny malong'o mama. Ji duto manorito tich kata koyweyo to sulwe gineno. Oh. Dr. Cosmas, LC Studios. To gima naneno semelang'o mama. Iduoka e dala ka ndalo podi nyamera. Iduoka e dala kokwero bebe. Iduoka e dala ka ori mama. Iduoka e dala kopaka bebe. Iduoka e dala kokwero baba. Jodala norwaka to ng'ato nokweda. Kuma natieno nyadriano kuno yaye. Kuma natieno nyabegio kuno mama. Kuma natieno nyolekio kuno yaye. Kuma natieno nyogwalo kuno mama. Kuma natieno nyokayo kuno yaye. Kuma natieno nyadriano kuno mama. Se Tonio Boganyar, Gaviko Pisi, Tonio Boganyar, Kolagateri, Tonio Boganyar, Kakumukaro, Tonio Boganyar, Kiefile di Justice Awuo. Barikiwa Studio. Elena Nyagaya. Mano injinia manyako. Kevo Makawili. Biuma, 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 bibi biuma, mama onge kionge o. Nyaduse biuma. Bitedna onge kionge oh. Chiemo mitedo ema yieng'a mama. Bitedna, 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 kech biro nega kionge oh. Binena mama, mama, binena, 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 binena kaka chalo, binena oh, paro biro nega kionge oh. Inendo malima, binena bebe, binena, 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 binena kaka chalo, binena oh, paro biro nega kionge oh. Engineer Wuto Phoebe Aimosona Shiro Mushai Odongo kaen Atlanta, Georgia. Kanyo. Lando toto aluongi jaherana wo Lando toto aluongi jaherana papa Lando toto aluongi ni wendo paoda Wendo ini mara mabayo goto wo Ini mara mabayo goto jaherana Ongala ini mara mawuotho godo wo Donge ini mara machiemo godo wo Neda mageng'ona suna jaherana Bibi inie neda mageng'ona suna wo Suna kaya kionge papu oh Bibi suna kaya kionge papa Penikila na makweyo na rem Penikila na makweyo na rem Bingeni dendara makionge mama Panadol makweyo wich bar Panadol mara makweyo wich bar yuora o Wiya bara kionge mama Wiya bara kionge wendo o Aluongo wendo shemeji ma Aluongi yuora binena o o Abanya luongi yuora binena pasta Biuma, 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 bibi biuma, mama onge kionge. Achogie Evans Aguko Wuod Kano kaen Maryland, USA. Bitedna, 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 baby bitedna, mama tedna onge kionge oh. Lily Richards. Mana kamano nyakwaromogi Ajwang', wadhi mbele kod chenro mar ng'e jothumbewa. Ka koro kae antiere kod jathum mano Kevo Makawili mawero wendego mag ohangla Ndio. machiegni ahinya. Kevo Makawili ija kanye tiluongi mana ni Kevo Makawili kose mano mana wendi mar kata mano mana nyingi ma idendori godo e sekta ni mar wer? Mano nying mar sani. Nyinga manyinga mane ID iluongo ni Kevin Ochieng' Ojode. Awuok kamoro ni Kisumu County e Kisumu Karateng'. Kamano. To Kevo Makawili ni Kevo nyalo bedo ni owuok e Kevin to Makawili ni ibiro go nang'o? Okay, baba wa iluongo ni William. Koro na nachaluongora gi nying baba. Niwacho ni dendri kata ipakri gi nying wuon. Wuoda Willy. Yeah. Erokamano machiegni ahinya e chenro ni mar ng'e jothumbe. Ji nyalo bedo ni neni sani to penjore ni Kevo Makawili ni nochako wer karang'o to osegolo kata wende kaka mage kata wende adi? Okay, Kevo Makawili achako wer e kamoro napuonjora thum ka Lady Morin. To wer kachako wer achako wer 2016. Mano kapuonjora wer man Lady Morin natemo matek mochopo 2017 aneno kanyalo donjo e studio. Kanyo ema nakuongo agole thume ma koro sani madhi mbele miluero ni Biuma ni. To iwacho ni Bahati bende mane thum makuongo go e studio to bende thum ma dhano nong'eya go to be ma dhano Mano mar Biuma. Biuma. To kiwacho ni nichako puonjori thum ka Lady Morin, matiende ni niwer e band mare kose nitimo nang'o? Yeah. Mano e ng'ama nopuonja thum. Nachako kago gik matindo tindo gi. Kiwacho gik matindo tindo, gin gik Kaka matindo tindo ongeng'o, kaka mage? ongeng'o ajawa, go drum, amiel bende kanyo. Koro mos mos iwacho ni step by step adonje wer to noyie koda sana nikech ne an gi duol mar werno. Yeah. Koro kanyo ema niwacho ni koro an bende we atemra ka dichuo koro adhi e studio kacha andik wende. Matemora ma kochopo 2017 to nyisa ni omera aneno kiseromo. Wuoyi koromo to ikete oko kamano. Koro in bende dhi tem. Nyaka sani in kaka Kevo Makawili ponono iwacho ni kanochopo higa mar 2017 ema koro niwuok oko kacha. Iweyo band mar Lady Morin, iwuok oko mar mondo mi ichung' kar kendi. Yeah. Nyaka sani koro isegolo wende kaka magi. Iwacho ni Biuma no ema ponono osemako mach, ema ji Yes. oseng'eyi godo. Okay. Kopogore kod mano, Nyaka nawuogi, nyaka nayaw band, asegolo thumbe man kod albums 2. Mokwongo no mar Biuma macha ne en single. Then album na makoro mokwongo tik iluongo ni Dak Irito Gang'o. Kendo mar ariyo manyagolo last year iluongo ni Hera Nitie. Hera Nitie. Kamano. To mana kaka iwacho ni in bende nichako wer ka nintiere kata niwuok e band mar Lady Morin kacha iwuok oko ichung' kar kende. Akia ni in bende ponono intiere kod mari kose pok itegno ahinya mar bedo kod band mari? An gi band complete kendo band motegno, band mondiko ji. Yeah. Koro in gi kaachiel kod band mari uwer kuonde kaka mage ma ponono uwer e kinde ka kinde kata uwer kaka e nyasi kaka mage minyalo gwelie? Okay. An nyasi moro amora mantie inyalo gwela though abase Nairobi, abase Nairobi ka. Atiyo Nairobi ka every weekend atiyo. Yeah. Yeah, samoro bende adhi oko kaka last week ne an Mombasa, natimo Mombasa tour. Naduogo mana week wigni. Manyaduogo koro wigni an Nairobi ka. To tich mar werni e tich michamo ma kichiew gokinyi kiwuok e odi kacha emidhiye kose ponono intiere kod orak mari moro matin bathe kacha miwacho ni thum to koro ponono aketa aketa kaka side hustle atim mae mar mondo kaluwore ni sani bende wang'e ni nengo mar ngima oridore Yeah. Nengo mar mogo gi sukari oidho. Oidho. Okay, an koe koro Kevo Makawili. An engineer. Atimo mechanics. Mabe pod atime. Kiwacho ni in engineer itimo mechanics, mano itiegori kanye kose in ibedo engineer nade? Atiegora mana e jua kali ka, kamoro ni Makadara, kana donjo Nairobi 2009 before adonjo e thum. Kanyo ema nachako timo mechanical engineering, matime practically, mang'eye, then iwacho ni thum to juogi. Apo apoa kapok aywara aywa ma jogi oywaya madonjo e thum. Lakini gi sani anyalo wacho ni thum ema chulo bills ga, thum ema timona everything, thum ema puonjo nyaka joga. Yeah. Ato bende nyaka sani kaluwore kod kaka an bende nanoni matin, aseneno ka ponono kata video ma isegolo ponono pod ionge, pek nitiere kanye ma ponono jothum yudo e golo video ma kata koluongi kumoro tinyalo wacho ni an era an gi video kata achiel ariyo moko, pek nitiere kanye? Okay, pek onge. Iwacho ni gimoro amora mitimo nyaka iwinjie pek, to bila winjo pek bende ok dimuonye. Yeah, koro golo video, an awuon agolo video sani, dho pok orumo. Ing'e ni video bende maber be ok inyal bugore ni idhi tisemake tigole dichiel, nyaka otek sometimes donge. Koro an gi sani ok ane pek mantiere golo video. An awuon asechako gole, dho pok aneno pek moro amora kuma agole no. To koro kiwacho ni isechako golo video, po en mar wendi mane? Okay. Misechako golo video ma po nono jogo maneni sani nyalo wacho ni Kevo Makawili ma chunya ohero cha. Sani koro we arit video ne ma kama. Okay, an gi thumbe ariyo matimo negi video sani. Achiel en mar Anyumi Nade. Anyumi Nade en thum managolo e album mokalo. Then mar ariyo en thum manyien mabiro ngeko be mana mathin. En thum manyien tadwa nagole gi video dichiel. Yeah, koro we are on the process. Ok adwa ni wawuo mang'eny ahinya kaluwore ni nyaka bende wakete joneno magwa e chuny banyo. Nitiere wendi mano mar juogi wuoyo. Jogi nowuoyo kodi kanye? Kinindo kose kiwuotho? Mano thum, kendo mano thum ma mitna sana. Adier, juogi nowuoyo kane nasebedo ka akale challenges mang'eny mag thum. Iyudo ni ionge gimoro, ionge piano ihaya, ionge drum set ihaya, ineno. Koro chieng'no napo nayudo osiepna moro. To osiepani noyuda kaonge everything. Iluongo ni Oscar Magige. En wuod Kisumbwa kocha. To penja ni Makawili. Sani ne chieng'no ne tich obaga kamoro to gibiro miel to Makawili to ang'o motimre ma wabiro miel to thum. Jang'ama ne haya piano notuona piano chieng'no. Koro piano gi to pesa adi to drum set gi to pesa adi. Adino nanyise osiepani nojitolea mogolo pesa motera tera town adhi anyiew everything mar thum. Koro chieng'ni mane kabet biro juogi odak ma ka chanda chanda koro nakoni juogi wuoyo. Kara adong' adwa ni juogi owuo be sani. Ngeka ne Juogi werno wuoyo. mar juogi wuoyo. Wawe ni koro Oh. juogi owuo ane bende e studio ka matin. Okay. Eh. Oh, thumni nawero gi osiepna. Luongo ni Oscar Magige. Ani juogi wuoyo, juogi wuoyo, kawili juogi wuoyo, juogi wuoyo, kawila dengo gi waya nang'o. Magige nyocha yuda ka chulo piano magocho godo. Ni piano adek inyiewo ma ji oneno. Osiepna nyocha yuda ka chulo bunde magocho godo. Drum set inyiewo ma ji oneno donge wagoyo. Koro osiepna ni nochung' koda zaidi. Koro juoka ne nyaka wuo. Kanyo ema nagole thum mar juogi wuoyo. Kamano. To koro kopogore koda werni, nitiere wer ma bende niwacho ni mano mar anyuomi nade. Yeah. Ne en ng'at ma ponono nihero to koro nikia ni idhi inyuome nade koso ang'o manotimore. Ok, thumno nawero go dhako. Eh. Yeah. Min nyithinda Nyasembo. Ema kanyo mana aher nahere. Kendo nahere sana en min nyithindo. Koro nanyise ni en odwaro ang'o kata ogombo ang'o moromo gi love. Koso odwa nanyuome ang'o moromo gi hera. To en odwa nanyuome rawo, rawo mako tek. Apenji dwa nanyuomi rawo. Wernwa werno matin mondo Ni eka rawo wadhi mbele mako kod tek. bilo mbaka. Jaheri dwa nami ang'o mam moromo gi love. In idwa nanyuomi rawo, ni rawo mako tek. Ejori Muwino Nyadhi, Barikiwa Studio. a Madam Director, the boss lady herself, Mama Taifa. Sami sanda kama iparamo shemeji mama Ajuma kawash ene Sami sanda kere iparamo shemeji mama Ariko kindu Kisando ngimana iparango nyasemo mama Kisando ngimana iparango nyasemo mama Okinyo daktari nyaimbo Ibimbingi naerio nyathi mageno kichunyabo Olando miye nagenio nyathi mahero kichunyabo Unasalamia Angela Nyaimbo Naluongi ni wendo manalawa nyasemo mama Mheshimiwa Lizzy Ombedho Naluongi ni wendo manalawa nyasemo mama Ojahera nyathina mageno sana o Wapi Sharon Wata Nyaseme Kodongo Anilando wendo nyathina machogo mama Ayowudimbo Mombasa Pwani Fasiledi na nyathi mageno gi chunya mama Imoso na Kenny wuon oganda Oture wanang'o kawero wendo nyasemo mama Wunyayuga wuod min wende Wunyayo Olumo linge bunda wero wendo mahero sana Lando wendo madalawa Omondi wanang'o kawero wendo nyasemo Yura wino Yura max Sami sanda kama iparamo shemeji mama Chok Juliana Pesa bisha tagiere iparamo Samisanda kama iparango shemeji mama Pamela Ojijo Samisanda kiera iparango shemeji mama Simba Luo Chamach Samisanda kama iparango mama Nani ya ya Esilimi nyara wendo Nyakanyagwala Eriko Baba Kilex mwenyewe Wapi Amilo Nyakot Nyarasembo. Kata kamano aneno ka samarwa dhi karumo okinyi ma kawuono. Bende iwacho ni nitiere wer moro mantiere jikon moro ma itedo. Wer ma kamano ji nyalo rito kuom thuolo maromo nade kapok ochiek makare owuog e jikon kacha? Odhi wuok before December. Kapok ochopo dwe mar 12. Bende janeno wa moro kae, mano Philip director marwa mar Ramogi TV kae. Aneno koro na ote moro kawacho ni oheri matek ahinya kendo ohero wendi ma bende iwero kanyo mar Nyarahero. Nyarahero mano bende ni iwero ne ng'ato kose mano juogi ema nowuoyo? Mano mar ng'ato. Yeah. Ato koro po nono ng'ato ne ni okinyi ma kawuono nyalo gombo mar mondo mi oywani tol kata oyudi e yoregi mag tudruok mag mbui. Inyalo yudi e yo machalo nade? An Kevo Makawili e Facebook, Kevo Makawili kamoro amora, Instagram, YouTube Kevo Makawili. To namba na mar simu en 0722 850 471. 0722 850 471. Yeah. Ngekne ane Philip no. Nitiere ang'adi e wach, ang'adi kapok iwacho gimoro. Okay, wan nyaka gi shows Nairobi. Kigombo dhi mielo Kevo Makawili chakre kiny, kiny an kamoro ni Kayole Junction, Turkey Resort. Sunday an kamoro ni Nyama Villa, Spine Road, Kayole. Kanyo kuonde duto ma igoche mane giko dirani. Yeah. Ngekne ng'at mokwayo wer mar Nyarahero no matin mana ka watieko chenro mar okinyi ma kawuono. Wera wera a cappella matin kama ka watieko. Kawila wera wera thum chanda nang'o ni an awero wendo nyahero kano mama chuna luongo nyako nyahero kano ani jahera mamiyo ngimana mama akoni wendo mamiyo herana mama. Erokamano ahinya. Injo ka duondi bende nitiere keyboard. Ne en adier e kinde ma bende niwuok e band mar Lady Maureen kacha mar mondo mi idhi chunga oko mar mondo mi ichak wer kar kendi. Erokamano ahinya kuom biro e chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Chenro ma bende chieng' tich abich ka tich abich wakelo ni jothum mopogore opogore mar mondo mi imed ng'eyo gi matut kaachiel kod ng'eyo kuma gigoche e giko dira. Kata kamano wakawo mana yueyo matin gi sani tok yueyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak e chenro mar Mbako Romo. Kik idhi mabor.